Owino, anyuola mar ji ariyo kuom ji adek ma ochwal ringregi e kar kano ringre ma City bang' chwadgi kod magina kwayo sirikal mondo omi anyuola margi ratiro. Kaluwore ni yawuotgi ne gin mana joma ne ochwalo ywak margi to ok jolweny. Kaka Cynthia Onyango miyowa ler mar thoe ma Kasarani chieng' tich ang'wen, jakend ratich oganda Hussein Khalid okwayo obila mondo owek chwado johera mag Raila bunde kendo migi thuolo makende mar kowo Raila Odinga gi kwe. Chieng' tich ang'wen e alap tuke ma Kasarani kar saa 10 mar odiochieng'. Obila bayo lisasi. Lisasi medo muoch ka tipo machielo nyiso ka jal moro morwako sut temo mako obila manochung' e bathe ka ranyisi en ni otemo kwere. Kendo olokore komachielo, ochako nyiso obila mane nitiere bathe kono bende odog chien. Tipo machielo nyiso obila kalor kowuok kama e gichung'e kendo gisudo machiegni kod jopiny ka gimedo bayo lisasi mochimo jopiny tir. Kinde machuok bang'e ka piny osekwe, ringre mokwongo gi lisasi e wiye, ringre mar ariyo gi lisasi e wiye, kendo ringre mar adek gi lisasi e agoge. Duto gin rowere. Chieng' tich abich e kinde ma nyasi mar alam dhi nyime ne ringre Raila Amolo Odinga e alap tuke ma Nyayo. Anyuola mar joma lisasi onego ywak e kar kano ringre ma City buore Nairobi. Awinjo malit, awinjo malit. Anyuola mar Vincent Ogutu, achiel kuom rawera mane onegi Kasarani, ywago ratiro mar wuodgi ma giwacho ni ochopo e lap ma Kasarani ywago Raila Odinga kaluwore kod hera mane en go ne jatelono. En wuoyi achiel kende mantiere, onge moro. Kaka nogoye gi bunde, nogoye gi bunde kobet piny, kendo nogoye e agoge. Yvonne Akinyi, jaod Vincent Ogutu wacho ni kaluwore kod ng'eyo mare, jaode ochopo Kasarani neno ringre Raila Odinga kama orome kod tho mare maonge ketho moro amora. Olit nikech nowuok ni odhi ywago Raila Amolo Odinga to en be sani koro iywage tiywage ka kos gima notimo marach kata malich to ne onge, lakini sani to koro osenindo osewewa. Ne en ng'ama wuoro mane nigi nyithindo kendo we nyithindo mapod tindo. Midhiero ma kama bende omako anyuola mar Evans Onyango, rawera machielo mane onegi Kasarani e kinde ma obila oyawo mach e kind oganda. Kaka dachako gi nyithindo gi, pod apenjora e ika ni kaka dachako kata kaka daluongora chi liel, pod en gima achalna ka gima leko, pok amini ni en adieri. En wach malich kendo gi lit mang'eny e iye sana. Wanyalo wito kazindwa machalo kamano e yor lwet sirikal maonge gi reason moro ma maana. Giduto gikwayo ratiro ka giseyo nek ma aoyaye mawuok e lwet obila ka geto jogo ma giwacho ni onge ketho. Sirikal omiwa justice kendo thoe matimore ne jok maonge kosa. Ging'i anena kaka gitimo nikech olit. Gin bende gin wuone, gin bende gin gi nyithindo. Gibiro winjo nade ka ng'ato en be otimone gima en bende otimone nyithi, gitimone nyithi jowegi. Apisa maduong' mar Vocal Africa, Hussein Khalid, okwayo obila mondo othegre kod nego jopiny, ahinya to jogo ma gin johera mag mosenindo Raila Odinga e kinde ma gikuyo e lit mar ik mar jatelono. We are calling on the police to exercise utmost restraint during this period. Many Kenyans loved Baba and they will come out to want to send him off. Please do not shoot. Please do not use live ammunition. This is Nairobi. Tomorrow people will be in Kisumu. We don't want to see more deaths associated with this funeral. Bende okwayo jogo mapok oyango kama wedegi ne nitiere to ne gidhi Kasarani chieng' tich ang'wen mondo gichop e kar kano ringre ma City mondo giyang moko kuom ringre mani kanyo mapok oyangi nyaka sani kapo ni gin wedegi. We are asking people out there, anyone who might be missing someone, a relative, a friend, to please come to the city mortuary. We know it's a weekend, but we have talked to the authorities here. They will allow anyone who wants to go in to identify the body. Cynthia Onyango, Ramogi TV,